Kocha mar Harambee Stars Benni McCarthy oluongo jotugo 5 magocho Ulaya e kweth mare mar tuke mag osiep e kind Kenya gi Palestina e tarik 3 nyaka kod tarik 6 dwe manyien. Mana jotugo 5 kende emoluongi kowuok e lig ma pacho ka, ka 4 kuomgi gin jotugo mag Gor Mahia to achiel en jatug Tusker FC. Jabak Deon Woodman mar Wealdstone kod Sydney Agina mar Stoke City ma Ingereza oluongi kuom thuolo mokwongo e kwethno. Jagol Caleb Hamer ma jahigni 19 magocho ne Ado Den Haag bende oluongi e timno. Jotugo ma pacho ka moluongi gin kaachiel gi jagol Brian Omondi, jobak Sylvester Owino gi Frank Odhiambo, jago dier pap Ben Stanley Omondi duto mag Gor Mahia kod Crispin Erambo mar Tusker. Tim mar Arsenal okawo osimbo mar lig maduong' ma piny Ingereza EPL.